opogore ma bende osebdo katimore. Wadongi dakika 15 mondo watiek chenro makama odiochieng' ma kawuono pok opogore. Aneno ka kawuono nwalosa landa. Kaka mana ugo nantiere wach mani dwa lose kotenre koda. Aparo ni yiero kaka notimore Kasipul koso. Erokamano Sharon. Nitie weche moko mokwongo mada mondo awachi matin mapiyo. Mokwongo en adieri ni kwe dwarore mondo mi wabed gi kwe makende yiero mwadhi bedo go madundo ma Kasipul. Wadwa setho wacho ni ne samanye timo nomination ne nyaka jo igni 18 nyogo ombulu. Mae mana allegation moko mapoko bedo confirmed. Ting'eyo mana kaka wadwa Newton osewacho ni it was violent, nentiere kogango noto hospital kamano. Allegations gi Sharon gintie both sides. King'iyo campaign team mar Mheshimiwa Boyd Were gichege noto membe ntie the same allegation. Koro kata bed kamano ni weche no bedo kamano. To gima da jiu maduong' madwa na tiek go wachno en ni watewan jo ODM. Wadwa Newton en jo ODM. En ni koro jo otachiel to waseyudo candidate marwa mar ODM. En ni koro wasir candidate marwa mondo wade deliver kom mar Kasipul wayudi jumbe mar Kasipul gi kom gi chama mar ODM keche pod nitiere thuolo. Aparo ni nitie thuolo ma kapo ni bang' higa achiel gi nus pod ichako dok e debe kendo. Wadwa Newton nitie gi thuolo mar kendo duogo kendo mondo mi okwa mbulu kendo mondo jopiny oyiere gi party mar ODM. To gi sani to tayari wan kaka jo party osedongo jochung' marwa ma en Migosi Boyd Were kendo wadhi sire kendo wadhi make sure ni wan kaka jochama wanong'o kom ma Kasipul. Erokamano Sharon. Aya, mano biro bedo kwa ng'iyo tok yiero mar tarik 27 dwe mar 11.